training watimo ginene training ne jofwambo gimwaluongo dho ngere ni safety asetime kuom muda mokalo kaito e KCA organization mar jofwambo wan gi gimwaluongo ni holistic safety watimo gimwaluongo digital safety, physical safety to kod psychosocial kaka jomanyoni Homabay te onego koro timne hocho nikech nyo gikale masira matek ahinya jofwambo go te onego timnegi hocho to wanyisogi niya kapok idhie e lwasi machalo gima ji dhi gore kaka jafwambo nyaka unon ni to lwasi no chal nade kata nyo in na Homabay kanyo iseng'e Homabay maber nitie sama mborot manchirony go makoro geng' samoro jonjore otimo ang'o ogeng'o to ka ia oko mar Homabay to winjie ni to Homabay kanyo chal nade gi jowadu man kanyo kiki donja ni donja gi wiyi nikech nyalo donjo gi wiyi to rot miwuogo timore nade ikia kae to Homabay kanyo nyaka ing'e ni to ere ot maduong' ma kata kawacho ni alal to kang'iyo ka to en ot machalo kama nikech kikia mano ero to kata kaka dang' iwuogo timore nade to kendo kata ka inie oko kanyo kaka jafwambo wuo gi jowadu tiuru kaka tim nitie samoro ma wan kaka jofwambo jomoko hinyore nikech moro to ibaro koro idwa timo gigi ni yori to samoro piny rach kabisa to gin kona moko samoro ibi kiagi ma waluongo gi dho ngere niya reporting in conflict environments or hostile environments. Kenya is generally hostile. Homabay nyo hostile. Manye neno pichni menyo gi circulate ni mara en Pakistan, mara en kia kuri ango gere, Yemen gere. Tende ni nyo chope kiwango no pach jomoko. Magi kelo gik moko e mbui manyiso kamano. To Homabay nyo ger king'iyo. To kako ger no dwaro ni koro wajiwo jofwambo gi keyo ni nyaka koro wachak ywa aerial malo ni josiasa gi ok gimuol to sama gidhi kanyo kikiwe ni ogiikore gite bathe koni oikore bathe king'iyo pichni go kata gina tibu neno ludhe kon gi koni nitie jok mowuok nyaka mabor kadhi kono to sani nitie joma bende ing'e ni gini koro en gimoro ma ochalo magnet nitie joma koro siwuok nyaka jonjore ming'iewo ma en owacho niya abed kanyo ipo kong'iya momiya gimoro to nyo kiwake mago be nitie kaka piny kaluo kanyo koro ging'eny kabisa koro miyo en gima wach matek kabisa to aparo ni wan gi chenro mar puonjo jofwambo nikech sani kaka wadhi election waseyudo ni jofwambo madhi timo reporting mar election chiegni 80% pok notimo ndiko kata cover elections koro wan gi joma kia kaka lwasi machalo kamano nyalo bet koro magi gik makoro nyaka wabwa puonjgi to dang' wajiw jofwambo ni environment lwasi mwadhiye ni rach to kendo sani en aholia iga to igano iga mzima pod odong' kiki miel matiendi chodi ochalo ka Nigeria ni kene soma chebe nowacho ni ginene nitie le moro nowacho the antelope iwinjo nomiel chon ka miel hieto podi matiende nochot sama koro iketo miel makata koket ni ji juso kacha to koro yudo ka koro tiende onge Oloo ntiere wach